Machiegni kendo nyakoro Mgajwang' Kidieny en mar ariyo mar chendo mar Amany Piny kawuono nyadichiel kendo ayudo thuolo mar bedo piny gi jata tije ma bende machon mar Kenya National Chamber of Commerce kata kamano sani en jata tije mar Center for Fiscal Affairs ng'eni en kisungu makubwa ang' nonyiswa ni to mano en ang'o machiegni nya Patrick. Nwasego kodi mbaka Amany Piny amor kendo mar bedo kodi kendo. Erokamano. Iso into sebedo nade kaka wuodhi osebedo rabora kendo na chien kacha ni wacho ni gikisungi wacho ni you grew through the ranks isetemo igondamo kendo ne koro intiere kom mongirore maduong' mogik riwruogno kama bende ne ino nagi mokwongo mar bedere e komno nobedo nade? Erokamano Lydia, yiena mondo amos jokanyanam nyaka ne warom ka pano osekawo ndalo makoro gwaro kod nyinga iluongo ni Patrick Nyangweso na aja Suba South. Wane masani pesa iloso Nairobi to nindo Suba South to wakelo ka gokinyi. En adieri ni e piny ka Nyasaye osegwedhowa mwasekalo kendo wasewuotho along journey professionally kendo e TV Ramogi kanuchake one the first people mane wuoye weche mag trade kata weche mag timo ohala kod keto mwandu mawalungo gi dho ngere ni investment. Koro asewuotho wuoth marabora ana kachako nakoni nadhi e school ma local primary school iluongo ni Oma Primary mane yudo Suba South kucho kia kumoro ni Kithereka kanyo high school me Bungu ndalo no wan wabedo mane Kite adhi Rapogi High School abiro the University of Nairobi School of Economics abedo kanyo atieko my bachelor achaka doc atimo my masters then asetiyo kuonde mopogore opogore atiyo gi USAID through International Medical Corps kaka program manager for around gimaro 6 years kanya donjo UKAID mostly international organizations atiyo go for another 6 years kan regional program manager kanyo tema kora donje Kenya National Chamber of Commerce and Industry ye kanyo ngene no tech nikech onagi ne onge adonjo kaka manager adhi abedo head of department head of department abedo the first chief operating officer in the private sector field in Kenya. Abedo kanyo atiyo for around 4 years as a chief operating officer. Then I'm abedo promoted abedo chief executive officer. Samwa wuene kawuono anera mugika kawuo lony kendo mara ka Nyasaye osego koda okang' as koro sani an executive director mar Center for Fiscal Affairs in Kenya. Yes. Amen. Kora kelo ni mos majo Suba South. Mos majo Suba. To gi joma be duto. Erokamano nya Center for Fiscal Affairs ka utime ang'o? Center for Fiscal Affairs wang'iyo weche mag prudence utilization mar public finances. Mana kaka iseng'eyo ni e Kenya ka ji chulo osuru to kendo sama oganda osechulo osuru en tich sirikal mondo mi jopiny one gima iluongo ni quality service delivery. Koro Center for Fiscal Affairs tiyo kod migepe mopogore opogore mag sirikal, civil society organizations, development partners mopogore opogore mondo wakel ng'eyo ne jopiny mondo waket gimiluongo ni the kind of oversight role through capacity building wapunjo jopiny wang'iyo the issues mag policies advocacy weche mag taxation process budget making processes both subnational mano county government kucho national government to kendo tok mano wang'iyo ni kata ka government osechoko revenue gin revenue adimo choke titiyo kod gi yore mage nikech nyadi ng'eny yudo jopiny chulo osuru to kagise chulo osuru mondo mi koro ging'e gik madhi mbele bedo matek nikech neno nitie duplication mang'eny yudo county government chiwo kumoro basari
CDF chulo basari, the other agencies be chako chulo basari, bende jopiny yudo value for their taxes. Magi duto watimo through advocacy processes, wang'iyo public policy, to wa interpret ne jopiny weche mag policies, ka be gin policies ma pro investment, be ginyalo kelo dongruok mondo mi piny odongre, what kisungu luongo ni a just and fair and just society. Mae gima watimo at CFA. Semi wacho just gi fair society ni nitie ywak mosewuok ahinya te counties ichoko osuru maber kendo yudo ka moko kuom gwenge makalu nitiere kod nying makare e kit kaka gichoko osuru kae to bang'e duogo yudo ka kiduogo ng'iyo chal mar gwenge makaluo to onge gima inya siemo to ng'enyne giwacho ni onge omenda mosechwal e counties koya malo. Bedo nade ka ere kaka bedo? Lidi ing'eni king'iyo the County Government Act 2012 no yienegi mondo mi gichogi maluongo ni road revenue generation. Kanyi ng'iyo the last of 1 week and yiena mondo our chop watch called park ne Homa Bay County. Nikech nya neno ka gichoko gimoro around 1.5 billion. Giming'eni chon ne onge no ka ginya choko. In fact kanyo wang'iye in Kenya they appear to be in top 10. Mano puoch gi park. But pesa ni kose choke otiyang'o. Ing'eyo kaka county governments gin gi king'iyo 4th schedule gin gi over 14 devolved functions. To 14 devolved functions gi ka en weche mag agriculture sani koro ing'eni naneno ka neno news kanyo nitiere organizations modhi mwalo kaka Nyanza mapuonjo jopur. En ang'o kata support mane kony mane moganda yudo kuom county governments nikech mondo mi wabed self reliant e weche mag chiemo kata productivity. Ndalo mokalo go nabiro ka napuonjo ni gima nyalo miyo jogweng'wa dongre en kauponi waketo pur mar ohala ok pur mar chiemo. Pogruok nyaka bedie. The agribusiness to the production for just consumption nyaka pogruok bedie. To ma inyalo tim ka otim gimiluongo ni value addition. Koro en tich county government ka en agribusiness ginyalo keto center for common facilities usage. So common facilities inya tingo oganda ni kata soya bean kaka sani koro wa encourage Nyanza wani opur soya beans idhi kete kanyo tirege tiloso ti blend koro iluongo ni Lydia soya. Jatelo be magi timore nikech gin paro maler be gisechako timore nikech jopiny onge yuto magi nyalo ng'iewo go mashindegi. Koro choko omenda ka jo county osechoko to wa expect wagombo kaka dwach jopiny ni oningo bed ni mano miyo CFA sani koro we have embarked mondo mwapuonj jopiny to watiyo gi county governments, national government and also other institutions mondo mi ging'era tich gi ni kusechoko osuru cha to oningo bed ni oduogo kuomu e yore mag dongruok kaka sani ji puro mana kelo ni mfano oningo bed ni miyo gi kothe aito jogi through field extension officers ginyalo follow up kothegi ging'iyo ni kothegi dongore nade to production chalo nade aito be ipuonjo jopiny mondo mi otim value addition for export. Koro wan kaka lony mwan godo koro wan watudoge kuonde ma ginyalo tere gige gi godo ka gisekelo gima dongere luongo ni value addition. Ka en njugu inyalo rege mondo mi wawe golo kaka sani pod wagolo njugu oko e Kenya ka. Ang'o mowinjo tend county team mondo migi kich bed sigana? County oningo map out regions based on gima luongo ni competitive and comparative advantage. For example, kopo ni en Ugenya. Ang'o ma Ugenya ber godo? Mano kila county oningo map out sub counties mage. Okadare mana sa manifesto cha e magi golo ni Karachuonyo North Bergini, Karachuonyo South Beregini, Gosuba South Beregini, kia Makalda Beregini to kisedonjo office koro widhi wil. Kopo negi map out pinjewa magi neno ni sub county ka sub county ang'o mobergo. For example, sub county mae Suba South iyudo ni en benjali agribusiness waonge gi mining mwanyalo timo to gi fishing ema majorly timo. Koro county government oningo los annual development plan based on gima gwenge nyalo timo kata nyalo produce. Aito gichako gipuonjo ji. Ma omiyo koro CFA dwaro ni otud record gi mondo wapuonje jo communities wa societies wa mondo ging'e how to prioritize kata kaka ginyalo utilize the natural resources mondo gwenge wa odongre. To sama gitimo ma public finance bende wakwayo ni mondo giti godo prudently.
jopiny nyaka puonji committees matimo project management committees kan obed CDF obed mar county government obed mar national government other projects be jopiny ong'eyo ni magi pesa mobiro piny ka mondo omi okony jopiny to what is their role tich gi en ang'o mar rito ne nyaka ang' auditor general ang' wuoyie ochiw report koro chalo ng'ato timo postmortem mar maiti to ng'ato osetho wadwaro ni jopiny ma oluw yor kaka pesa tiyo magi gik manyalo kelo investment e gwengewa koko tim mati bro yudo ka devolution ji nyalo ywak ni pesa odeko pesa seche moko yes nyalo deko to kineno recurrent expenditure be koro kawo a lot e counties de wakwayo governors wani mondo gi prioritize kaka ginyalo ang'eyo ni gin gi burden already ni neno moko ywak kata Migori kocha mano okawo kum local authorities iyudo ka gin gi jotich mang'eny but productivity is low koro nyaka gi balance mondo mi percentage maduong' mar pesa duto mochoke counties ber ka sizable oningo beni dhie development agenda magi gik mabro konyowa mogik oningo beni wan kaka Joseph wa encourage county governments mondo mi omany other sources of support ma kum development partners akineno sani kata gik manyo timore Homa Bay Kupeni Industrial Park gik machalo dongo gero kuonde ma ji nyalo timo weche mag value addition kaka Industrial Park matimore Homa Bay to ge other places ka magi emabro miyo gwenge wadongore nikech koro jopiny neno ni kata ka gitimo pur kata joma timo mano wala e yore mamoko nyalo yudo yuto ge tingore dhi malo aito mogik en watemo jiwo oganda mondo diversify piny ose change Lydia kineno climate change weche mag alwora gi kata ken owala mitimo nyaka ng'iye ni to diversification itimo gik mopogore opogore mondo mi yuto ni odogi kata ka ing'ama jalupe nam naneno kaka jolupo ywak kacha sani gears mage mwatiyo godo mashinde mage mwatiyo go ken pur mashinde mage mwatiyo godo to kata kopo ni joma nigi small industries itiyo gi mashinde mage gin mashinde ma keto production cost dhi malo ai to kange dhi e chiro to koro kinyal yuto ni koro dok piny magi mwatemo mondo mo wa encourage oganda wa to so far amor kod kaka governors watiyo nikech gisetemo maneno ka gwenge wasani dongore iyudo ng'ato nyachako moro ko chako puro ndiko joge ne moko matin sizable industries jitimo kidhi kuonde ma Migori gini ka yudo nitie some production jitimo tie ng'eni mwalo wa ji produce nyaka chicken feeds gima nok timre chon oganda sani oganda time to chon ne wabinyo nyaka ya kochi bikawe na Kuru idhi kawe Thika koro magi gik manyalo miyo oganda wa mondo pick up otherwise ka wabro ywak ni serikal okotimo ma to kibi konywa but I encourage leaders wabe prioritize ong'i kaka ginyatiyo goganda resources mimiyo wa matin ma sawa sana koro broad based omiyo wa thuolo manyaka koro wabe wakwany gimwa nyalo yudo mondo wager godo teleparo nade broad based ni mana nyinge koso ntie gimo dhi konyowa go nyise japiny ni to dhi konyowa kang'o broad based ni en aora manyien taura manyien ing'eni nigi kos kokwa ng'eyo kaka oringo onya yudo kaka othogo malo matin pibiro matin kothogo malo mang'eny pibiro mang'eny koro an gima dang' ajiwo oganda wa ni e broad base ni aora ni kigike aoch broad base ni tuom minyalo tuomo ka in jatelo ter mwalowa mondo kony gwengewa mondo wabe wachalre wagikie tuom minyalo tuomo gi kosiepeni nyalo ywayo osiepeni mondo wabe gwengewa odongre ochale gi gwenge moko Lydia tija mag weche mag trade and investment ni asewuothe e counties teme Kenya to mwalo wa pod waywak nyocha an Siaya adiri kineno government temo gidwaro ke revamp sia cotton ke weche mag sugarcane sijia what sectors modhuro to jopiny pok dongruok pok omako mach kaka kuonde mamoko omiyo sani nyaka jijiwre ka niang' mi shida tem kata gi oganda tipuro oganda to supply tem soya beans tem wala mamoko we beda do ot kwa mfano kata mine wajiu chieng' moro na puonjo kane akwayo chuo wetena kata ma Nyanza ojiu mine bo wene gi thuolo wenegi gigoe owala matindo swekragi ichako ga swekra kinyi nyalo kawo loan e sako kata riwruok mar mine to yudo pesa moro matin sani banks be sasa ji though interest rate ni malo which it is over 20.5% ma bende medo miyo koro wala bedo matek badaji ujowa ni sama koro serikal neno wagi wang' ariyo gi in fact en wang' adek kech achiel ni toke kama ng'iyo to piny nyalo chalo nade mbele kanyo wago gini kopija kalang'o kikunie watima tek
wabende wajiw go gwengewa mondo mi wakony leaders magwa wajiw wabog tiendgi mana kwa tiyo matek e kibiro luorwa bende mana kaka alwora mamoko manene Kenya ka. Ero kaka niwacho ni ka giyudo aora to gituom giter korwanno ka sani wach mabende twetore e piny owacho en mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Iwacho ni en koro en mana Murima kae momako en ang'o jotendwa gitimo mondo mi kik ne ni teknegi mako kom to koro gidwaro mana timo gik moko mabeyo ne kaluo kende sambe gin jotelo mako Kenya mangima. Lidia gima timore joluo nowacho ni thuon nyakoringo chweyo. Mano ne ngero kabisa chieng' moro ne wawuoye bang'e. Kumogike ni nakoni ni e Kenya waka onge weg piny. To jowa nyaka ng'e ni oganda maluo bende no ogore ne weche kane independence biro. Gik mang'eny ng'e ni ji ok ong'eyo. King'iyo kata flag marwacha mar Kenya onagi no kedo matek mo design kata flag. Ken parties mane bedo formed early 60s. Onagi no yie kendo nothone piny mondo mi wayud loch. Kane waseyudo lojni wabe en sawa. Omiyo kanyoro wuodwa ma jirandwa ni wuod dalawa ni nyo ywayo jowa ni oti. Gima dang' akwa jowa sepedo ka winjo Ramogi radio, Ramogi TV. Aneno ni wahore urumos wamigi thuolo mondo giti. Deputy President to kuro ogike be nyaka oywage nikech kineno kilielo wadu tibende kao sabuni ketewi. Ng'eni nyocha an kodi kata mwalo. Naneno kaka pap chalo. To pabni naneno kaka science mwalo kata sama nyo kero biro mwalo wa. Sama nyo wadhirwa ko Mheshimiwa Mbadi. Mabe adwaro ni wa support sana. Okati kata ni pesa nindo suba to pesa no ni nyaka ugenya. Motigo nyaka mwalo wa mondo gerre. En ywak ne sane to aneno ni oningo wadine itwa mondo wang'i mbele watigi jatend piny mondo wadong gwengewa. En be ka chieng' moro gik sama ne wabe waywak cha ebe nodino ite gwenge gine dongore. To mano gima dang' ajiw jo gwengwa ne kata leaders ma mwalo ni sani ok en sa siasa. Gin gi mak jatend piny mana kaka nya neno ka jakom Raila Odinga oseketo gi lwedo maber cha. Wachak walem ne oyud AU cha mondo wabe chieng' moro Lydia wayudie kata 3 years ni okotin wayudie lokruok. Ineno ka handshake nomiyo wayudo yo tinya ringa chemelil kucho migik nyaka sirare. Infrastructure kor gikorwa kata wan kaka karwa moa Suba South. Wan one poko tie jodongo nyaka motho kapoko neno lam. Lama misiemo ne kaginya get the difference. Kopo ni lam nyalo donjo karwa nikech wahore mos e broad base ni. Ya wato ere kaka makosa ni kanye. Nikech gwengegi gituto kata dhok ninde lam. Obe wayudie kata industries. Wayudie more appointments which maliu machalo Patrick Gini. Bendo ting'ie malo wabe kinyi wayude ne wayudo kata jomoko madhitedo ne wazungu. Wayude appointment moko kata ni ambassadors. Kech gwengegi yudo ambassadors opong'o. Yudo PSS appointment o team. MDS managing directors opong'o. To wan mwalo wa osebede koyo. Sani en sa tich. Gimakre gi loch matiyo mondo mi wati. Gimana akwayo gini kidonjie dhao. Ng'eni ki yudo miyo kada gi won pargi ti donje rangach go break nikech ikia gima ne odno suri oting'o weche mang'eny wan wago uru break wakonto e chiemo dong wabedie tiedero ka mwanya chamo kisechamo titing'o moko tidwoko ne oganda u tewe ka gigore iweyo ikon ni tembro dhao to bat wabro gayo un ke chuno siepewa mane gima dang' akwa oganda wa ni kik wa spend more energy wan wang'i gi mwanyalo yudo e broad base ni nikech en adieri ni wabesa ni koro Nyasaye omenyo wag toch to sama Nyasaye omenyo wag toch ni jopiny winje ber toch ni kik wameny mana toch e streets of Nairobi to mwalo wa gwenge waweyo chakre Siaya nyaka Sirare nyaka koro watudre kumoro achiel mondo mi wating gwenge wa malo e yor ohala e yor dongruok mag investment e yor somo to gi yore mamoko manyalo miyo chieng' moro obe wakwani industries odhi kata gwengewa. To Patrick, biparo no oganda wa ikore ne okang' ma kamae. Samoro nyalo bedo ni tocho menyowa to ler ni ntiere to bok watigo. Samoro pesa nindo mana Suba South kanyo to be pesa nindo omora more ngini jaluo onyalo wache gi dhoge kendo mora ahinya ka pesa nindo dalagi lakini be pachwa ikore matiyo makare gi okang' ma kamagi. Lydia ng'enyne atiyo Nairobi ka to ng'enyne an investor Nyanza wa mwalo.
koro I spend time to kendo I engage ji. Samugik ni dango kawuondi onage waseloko paro. Chaka boda ma Busia nyaka boda mar Sirare. Gima jopiny sani dwaro ni jotendwa bendo duoge mwalo. Gima jowa gitimo gi sum rieko. Kopo ni jowa gero gwenge gi through Harambes fundraising. Wakonyuru jomochando. Neka sani nyithindo kwamo mang'eny kor gweng' ok dhi e universities nikech weche mag policies mag education meno manyo wuog. Lida kanyi neno office cha kopo ni wede ni kata nyithiyo wete ni yudo ko ng'eny en malo. Nyaka wadog mo wasir jogewa. Weche mag pur nyaka wasir. Na gombo ni MPs wate. Governors wate. MCS wate. Wayudo opportunities. Samo menywa gitochni. Walosuru policies madieri e county governments through assemblies. Walosuru policy madieri to gi execution plan through CDF. Walosuru policy madieri especially National Assembly ka mondo me wasir korwa wamakuro siepe gi other MPs. Wamakuro siepe gi other leaders. Mondo me wakel dongruok. Wapaswed gi wasergi. Mondo jata piny onene wan bende wase soften down. Tiene wadok piny. Mondo wakwanye gimoro. Na kono ne otolil. Ikwanyo gimiromo godo. Iga dek mabiro ni Nyasaye koyie. 2027 oyude ka gwengewa ogoyo step. Gigoyo step yore mag somo kaka chon ne wantiere. Gigoyo step yore mag ndiko tije. Nikech sani danga koni Lydia nyo tek igni mokala chien go mondo nagi oyud tich madieri. Wane wasebedo wakonyo nyithindo left and right. Nyithindwa onagi mosomo mondo nyo oyud space tek. Leaders wanyaka wuog oko mondo gisir mine oyudie chokruok matindo tindoge. Mine miluongo ni women county MPs omanyie very innovative approaches. Oken keto mabul kende ni miyo ji mabul. Mabul imiye odwa dhi usi ang'o. Miye mabul tichaki support go itude gi other financial institutions mine pesa matindo tindo moki bikwagi interest mamalo. Imanyo wateru SACCOS mwalowa. Wateru education centers of excellence mwalowa. Nesa ni Tomboya universities. Leaders mano kedo mawaido Tomboya University Maseno. Otingo wa malo. Nyicha watimo investment conference Homa Bay. Kendo watimo na Tomboya. Kana neno gima Tomboya universities and transform Homa Bay County toge environs kaka Migori gini. It's very great. Magi gik matindo tindo manyaka water technical vocational training nikech sani nyaka wamany institutions manyalo miyo skill to avoid skill mismatch manyo timore. Nyithindwa dhi e universities nyoro nyara graduate University of Nairobi ka Friday. To king'iyo nyithindo are hopeless. Uneno ne serwako gudu kango wuok kumango dhi yude gimoro onge. Na wa astemo sero kendo paswedo oganda wa mosetelo. Mondo mi wabe wachake industries. Adako ni Lydia anosiepe gi most of these government officials. Iyudo ni PS bedo kako gik Friday odog gwengi ochako small industries. Okadanga luongi ni nyingegi. To small industries kiyudo kondiko ji 3,000 2,000 to keto gi gwengegi. Leaders wabe otemie mondo mi okonywa. Kata mana kambi maloso musmal itere gwenge wa kucho. Ka kok nyatimo mano ti empower youth groups. To wachake kata ICT hub manyoro president wachoka. ICT hubs gibro gol technical people in Nairobi kadhi kucho. Wachak train gito jogi duto bedo mana train kopo ni technical vocational trainings. MPs wanyaka tigi county government closely. Dondruok, siasa mar dondruok onigo beni rumo sani wawuoye siasa mar dongruok. Magi kwa timo tanyisi adieri ne Lydia kachimo wachaka duo kan waromo tok higni mabirogo. Iboyudo ka gwengwa wanyalo kwano indicators. Ken nyakach ni gang'o. Ken Muoroni ni gang'o. Ugenya ni gang'o. Makalda ni gang'o. Kata Makalda. Mining nitie. Mining only contributes 1% for the GDP in this country. To king'iyo jowa golda kucho dhano loso go pesa Nairobi ka to jowar tua. Ang'o matimore? Leaders wanyaka rise up. Magi ng'inia community involvement must be there. Participatory governance must be there. Yes. Kaero kaki wacho ni gilos kumoro ma jok moserwako gudu nyalo donjore. Yes. Neno kan sana ojende giwacho ni wasesomo koro watim nang'o. Yudo ka
Tie tije ma samoro chunye ok dwa to nitie gima odwa notim to anotie gi lony ma en go yae mari motigo industry moro to industry gi ema onge. Ariwa kiwacho ni oganda wawinjo bed ni gidok pacho mondo mi magi timre. Ang'eyo ni nitie jotelo mosebedo kata kiweyo sani. Ang'o mondo oganda dok pacho mondo tim gi pacho? Aparo ni en kisungu luongo ni the fear of unknown. Mwalo wachon ji neno ng'ene kaka wajolonyo weche mag investment. Ji neno ni onge there is no viability. Return for investment. Yudo ni ng'ato ka tero gini onge gima nyalo timo. Adwa nyisi yiena ati gi engineer Okundi. Ndalo kane watindo engineer Okundi ne tiye port. To engineer Okundi ndalo mane Homa Bay headquarter mar South Nyanza. Gine the few ones monochako kata gero Homa Bay. Samwa wuoye ni kancha devolve governance system of governance biro ni yudo ni kata ute nego kore manyo support infrastructure gik machalo banking facilities magi gik matemo wacho nikech ji no luoro ni kwa invest to koro ke invest Migori kucho invest Siaya onge gima bro timore. Devolve governance sani county government okelo pesa machiegni ne jopiny. Ayie chieng' moro gima na winjo kara Sanga governor, the former Sanga governor Masiaya ne wacho e TV ka recently nyocho interview go kuma ungi program maber ne to gin kanye na pick gimoro ire ni ndalo mono bedo governor 70% mar tender no miyo jo Siaya mondo pesa giomi luongen devolve we olwore gwenge. Koro asemo governors wa ni pesa mobiro matin kuongi miye jo gweng tenda to koponi ka ginyal register businesses or giirwa wapuonj gi ka ginyalo register businesses kata ka ginyalo timo accountability mondo mi gibed eligible mondo pesa luorre gwenge wa e lwet jo piny. Kwa miyo that priority kaka winjo governor Asanga nyo wacho cha it will only empower mine only empower youths nyalo loso groups timiyo ge teach to ge kawo tender ka gise kawo tender tichulo gi ticha kipuonjo gi mano miyo CFA koro biro puonjo gi for governance programs mondo mi ginge accountability kaka ginyalo keep their books kaka ginyalo hold the government responsible koro miyo gibedo motivated. Ni wacho wach moro ni ng'eny ji sani nyithindo osesomo mang'eny to tich onge moko be nigi attitude. Adwa persuade youths wa joma tindo ok odwa dhi e puodho ok agidwa dhi an Lydia nikech time da nyisi my story and with my degree in economics atamak awuotho kamanyo tich iga boro gi nus te gwengwa mana wuok the first 844 graduate Samuel Wayne ase support 43 graduates mowuok e lwetani in a small village chimona luongi 43 for the last of few years. My gima temo persuade jo matindo niya change of attitude chaka bed mana gi attitude kane pok igi kata kuma koro sani koro news anchor ng'e gik mine timo wanachako gi very gik ma ji nyalo luongo ni odd jobs timo gimoro chaka gima tin we bedo ni koro ni in go degree mari koro kinya timo tije gima tin me nyalo timo obed agri business kata nyalo komo mana soya beans mari ansani ya Nairobi to asetimo more than 60 acres mar soya beans dongo kendo to inde ineta kendo ndiko ji tema gima tin no to kinya sai no tingi malo kapodi rito tich maduong' no kwa bedo gi attitude kako ganda moko gi kisi ni neighbors wa kaja ne mana kaka gitimo youths wa bede groups koponi nene funds duto manyo biro youth funds leader bingeo ni mwalo we manyo pesa doke nyaka women funds pesa wadok to kose bide treasury ka ikelo to dok nikech jok manyalo tiyo ilungo ni what absorption power is down is very low koro pesa ko biro mwalo wati yudo kata kiwuoyo gi jo motelo ne youth fund iro ni pesa dok nango to kose dok to gike treasury ka to gichako gitere gwenge mamoko ginyatero kaka gwenge ilungo ni Mrima gitero ko Mrima kono gitero ko dawa moko jikao to dongore jo gwengwa ajapuonjo ni ka pesa biro en mar serikal kaw kiringo modongo badaye ne hustler fund chiemo na puonjo jika ni kauru hustler fund kauru youth kauru hustler fund en gimi simbi mineno sime ni nyalo youth nyalo timo a lot of things sime ni inyalo market go kata your products kata kipuro kothe ni kata nyanya inyalo market
tinendo kocho ni nyaka idhi e TV, nyaka idhi e radio, nyaka idhi e newspapers, inyalo time at your doorstep. Gima luongo ni digital marketing. Magi gik ma atemo sero youths wa ni kik gibeda beda ni tich onge. Chaka kiny ng'ato notim bende none. Nyocha neno ku cover youth moro maber Kindu Bay. Matimo wand gwen, kijana ni kano graduate to nya neno ko employ over 130. To timo wand gwen. Sani gweno mwachamo Nairobi ka kipenjo japenjo kata jowa ma Murang'a ka Mrima ka. Gigolo mana Nandi. Kuro chimo na password gina ng'a mono udhi Sumba wa kata Gwasi wa Kucho kata Homa Bay County kata Migori. To giwacho ni kono onge quantity morom. Gwend kienyeji. Ma bendi chela kumoro to in gima tich ni koro oduma ma mipuro be mana matin. Mimi yo mana gina apoth kanyo galot skuma wiki. To gwena achiel kende sani jidhie Christmas in the next of less than 80 days. To gwena achiel kende jibro de uso now between 1200 to 1500. Ka in kod gi kata mana let's say 400. Dongi yudo capital. Dongi chako gima chielo. Kiny dongi ng'iew Probox ni moro. Dongi ng'iew motong kata busia. Sani tong nya dhi dala. Crate mana weyo king'iew 280 is 550. Tong mineno. To one tong no kende ka use kata mini oriwore groups to they use a lot of money. To Patrick dobed nyao koso en koso bedo gi chuny mar timo sinani e gigi ang'o mamono e weche mag uchumi wawacho ni nitie gimoro ne culture of poverty and poverty of culture. Koro marwa en culture maji paro ni wuonwa notemo nokonyalo, nera notemo nokonyalo, merwa notemo nokonyalo, jiranda notemo nofail. Adwa nyisi ni ji duto mineno sani kata Microsoft, Honors, jok monoti kumineno magikege kata HP makoro in go kane. Giduto negitemo to negigore piny. To gichak gichunga. Tema gori piny to chungi. Kiny Nyasaye no gwedhi mondo wabe waketi owala. Piny igero go wala. Few months ago in China. Piny igero go wala. Wawe bedo ni pinyoru ni wabede centers jomatindo ni ng'iyo ni mano gach ng'anga modonjo. Ja V8 no chako gi idho Kenya bus. Kendo nogore piny adi mang'eny kogike V8 neno. Tema idea ma in go no chake ng'ato ne poko chake. And kiny ng'ato no kope tibro yudo ni grow. Ko wa embrace owala to wabro dongore. To ka waling ni warito kata broad base ni kiny no change bede the ot ni in gi barua tikane sanduk kapani wanyalo dhi mbele. Leaders wanyaka reach out mondo persuade bendo empower jowa nyithindwa mondo mi gine light at the end of the tunnel. Ni it is possible ni wanyalo gero gwenge wa through owala. Kama okwatimo to onge kada wares jowa. Kidhi e dho nembe sani sirikali chodwa gero the beaches, landing beaches gi idwa timi ang'o, chake kata wand soda, chake kata wand mandas. Ibro yudo kinyalo pick nikech ji dwaro chiemo ainago. Chake kata mana wandi waro mena kanyo, omena ng'eni sani pesa di. Kicheko mwalowa, ing'ego me sani beche ni malo. Most companies sani timo value addition omena. Kech gitimo under the animal feeds. And a very good component in animal feeds. Kuro omena ni kende kichako katuloso group. Ang'e mine monose risk mochake and osegerore seriously. Ang'o madang mon jowa timo kata smoked fish gitero DRC Congo ka. Gikalo go Rwanda ka. Gikalo Southern Sudan ka. Kunde ma 80% of their foodstuffs ge import. To gitero manaka onge pesa midwaro mar ndege. Ing'ado mana Kampala ka. To ichimo Southern Sudan ka tise uso. Kidhi nyadriyo kore timo mana online. Skanyo poda ntie Kenya National Chambers ne wachako digital marketing moroma kibedo to register as youth ma by the time kadawanyawegi nyo wayudo ka wase register over 25,000 Kenyan youths kendo gin gi story magiwacho ni en noko ng'eyo ni onyalo uso gigene. Kore yudo ja Southern Sudan, ja Rwanda kolgo, ja Ethiopia kolgo, ja DRC kolgo, Congo Brazzaville ka nyalo luo gochone gidwaro mana gwen gikolo mana Brazil. To Brazil ing'eni kilometers adi to DRC Congo to mana ni buteka. Tinyalo golo gweno ka titere. Uganda ka ne mana kaka import a lot of things from Kenya. Dak joge wakawe to wane the neighborhood margi.
mondo mi wabe watimie gik moko ma very unique to kiny wabe wachako reso gwengewa. Mae kaka igero gweng'. To kirito ni sirikal biro kelo ni, sirikal nyalo kelo projects, to projects go kopo ni the community kata jowa oko kawo thuolo mar neno gi kaka gik ma viable. To wabro keep on wa blame MPs, wa keep on wa blame governors, wa keep on wa blame MCAs, to kwadwa timo gik ma onego tim. Katieko, ndalo moko neno governor moro, nong'iewo nyaka water pump, omiyo youth. Water pump gi moko uso, kendo gidhiga achwaka. To water pump achiel kende nyalo create employment for more than 15 youths. Mo migi nyaka hatchers, ilongo ni hatcheries, unyalo mar gwen chap. Koro kiki bi Nairobi ka ni ibiro Nairobi ka ndwa ng'iewo gweno. Igolo gwen Nairobi ka nitero kata Suba kocha, kata itero mana Siaya. But this one, they end up misusing. Koro mag youths wa nyaka lok attitude margi, mondo gibede in groups, giti together, engage our leaders. Ngeni leaders wa joma beyo malich. Kidhi kuom gi sani cho nyomi wataya. Taya ni wawacho ni Sambasa ni wataya. Kendi winjo ka radio ka kiwinjo Ramogi. Wadwaro taya nitie blackout awendo. Taya ni kabro bire gweng' odhi konyi gang'o. Welders onego beni koro welding services itime villages. Computers awacho ni ICT centers jio yawe villages. Koro kidwa nyithindo dwa yawo kata mana NHIF gidwa timo ang'o, gidwa yawo Gmail, gitim kuondego mane ka stima ni dhi konyowa. Stima ni otim irrigation along the lake, mondo wawe golo kitungu Kisii, mondo wawe golo chiemo Kericho, ni nyaka wa import a lot from Nandi eka jo Kisumu yud a lot. We can do it. To nam to linkacha to lo bende nitiere. Change of attitude. Wabro gero gwengewa kendi bro yudo ka wabedo recognized. Mano e haki mwanyalo yudo kata benefits e broad based ni government manyine no bedo formed. Noja suba sawa tuwich malewa ahinya nyakwar mgajua ng'injo ni chaka tema to kigori piny chunga tidhi mbele jok mantiere kuma koro bernino gin bene gitema gichaka gigore piny to kendo gichunga mano en twak nyakwar mgajua ma en geno mara ni oyawo wiwa mano en Kanyo Patrick Nyangweso chon ne en jatatije Kenya National Chamber of Commerce ani NTA Center for Fiscal Affairs gichiwo twak mowinjore ne oganda kaka miwinjo no kotende kod keto mwandu giwechego mago hala kod uchumi. Mano ne ndai piny nyinga Lydia Horiti Masane.